an wach mogik ne jopiny jowere mwapuonjore go e mbalariany. Anyalo wacho ni kaluwore gi topic mane uwe kawuono, anya wacho ni Sifuna is telling the truth where people don't want to speak. That is one. Number two, economic empowerment across the country is not a favor we are being done for, but it is our constitutional right to get the resources because all of us pay taxes one way or the other. Ne jotendwa manie e telo sani kaluwore gi jomo yudo positions mag CSS, CPSS together with our Attorney General. Mae wach mane late Pastor Muombo wacho kane pok otho. Muombo no wacho niya, ni nitiere diere moko morni gi min-gi. Mana mapiyo mana mapiyo. Morni nonyiso nyithinde ni jodhano oluorou, to ka poginego to nitie kama kidonje to kimako to kikiwe nyathiwa makata gi ng'ado mana iwi oko. Gima dwa wacho kae niya, ne joma nie power kik uwe neno dweche modong' matin gi nyaka Uma Bay wadwa keto pavement e town man kadhi town to koro town ler. Mane gima warito. Erokamano. Erokamano Nyarex wach ni mogik mana mapiyo piyo igolo wakae.